City kosa Siaya. Machigne hanyara mogiti nyakoro majong mane chal mar Mama Ngina University mantiere Kiambu County. Kabende mano en wendo wa Alan Okode en japuonjre kendo wacho kata ni enjire yike mar adek na achiel kuom jogo mabiro sebedo kata jopuonjre e mbalariany ma kamano. Kapok wadhi Kisumu ira Dr. Stephen Okeyo. Alan, sani ang'ati more e mbalariany Mama Ngina. Kabende wadhi tiyo kode mar neno gie picha matimore e mbalariany to mapacho ka nyiswa ni to sani ere picha mantiere kanyo jopuonjre nitiere koso gionge ango madhi mbele. Ero kama na inya kendo Lydia. Gima timore Mama Ngina sani en ni due to the ongoing lecturer strike, Mama Ngina University most lecturers mawango gin part time. But nikech kaka an student leader mosebedo an be an ker mokuongo mar Mama Ngina University. Mama Ngina University kar kanyo lecturers gin part time koro yudo ni moko bire class. But ka wuotho e universities mopogore wado ni lecturers pod dhi mbele gi ng'anyo. Mama e kelo ng'ikruok mang'eny e somo kato kelo nyaka ng'ikruok e gimiluongo gi dho ngere ni calendar of academic calendar. Koro yudo ni sama lecturer ko bire class cha ka gibro duoge school to gibro keto gimiluongo ni pressure mar tieko syllabus piyo mondo gidhi mbele gi timo penj margi. Kaka sani koro timetable osewuok to iyudo ni lecturer pok ochopo kati mar syllabus. Koro makelo ng'ikruok maduong' ahinya. Mar ariyo, lecturers sama odhi e ng'anyo kamae ni tiyudo ni janyuol bedo ka oro pesa ne nyathi mar chulo ot, janyuol oro pes chiemo, to janyuol chulo nyaka fee ne nyathi, to lecturers dhi e ng'anyo. Koro gini en gima osekelo ng'ikruok ahinya e mbalariany mopogore Kenya kae. To unti wacho ni udhi e class ipuonjo. Yes, wan wadhi e class nikech most lecturers wa ok gin mobedo wonge gi union mar lecturers Mama Ngina University. Pod en Constituent College of Kenyatta University. Yeah, koro affect Kenyatta more than Mama Ngina University. Yes. Dr.